January. Apani e ndalo 91 nyaka baba ne wewa. En mana dweche adek. Nyaka ne baba wewa. To an e weche mag ODM kaka kawuono, adwa ni wawuoye kwa nyalo mulo weche ODM, lakini wawuoye weche oganda Luo. Gi kaka oganda Luo osebedo katimo siasa gi joma gisebet ka giriworego, gi teko mwasebedo go nikech riwruok gi jogo. Nikech ODM, to kwa donjo ni mwadwa wacho ahinya, tapani ok wabi konyo jopiny ng'e gima timore e Kenya maber ahinya. Nitie weche ODM kaka party, to nitie weche mag onagi kaka oganda. Kech ODM, ka kura manyo baba otimo mogik ni 2022, baba no yudo kura madhi 7 million. E 7 million ni, joluo gin mana 24 ewi 100, 24%. Nitiere ji 76 manyocha joge baba ewi 100, 76%. Jogi manyaka wang'e ni to gin kure, to giwacho ang'o. Nikech mane ngufu manyocha joluo nigo. Teko ODM, joluo nyocha ntiere, to teko no nyocha wuok ni wan go gendni mamoko manyocha wariworego. Koro ing'eni kata seche ma wawacho weche ODM seche moko, tindo neno mna ka gima wawacho gige joluo. Ok gima wawacho gir chama manyocha nigi kura 7 million. Ang'o momiyo nyalo bedo ni sani koro weche olokore, ni wawacho mana ODM, kwa wacho ODM to wacho mana weche mag joluo, to kwangi ni ODM ne ok en mana mar joluo kende, en mano mokelo nyaka jogo mawuok e oganda dhoudi mamoko. Lokruok ma kamayo biro nang'o, kosango makele? Gima timre, nyocha winjo ka mama Aido wacho gimoro. Maybe joma nochiko itgi kata mong'eye maber ne nyalo understand gima nowacho. Nowacho ni kapok utimo gimoro, timuru kaka Raila ne timo.